Ramogi jongo yore kino machiegni ma Ramogi TV chenro mabiro ni pile ka pile okinyi ka okinyi sa achiel nyaka sa 2 mar okinyi kama wanono twak mopogore opogore ka okinyi ma kawuono en mana twak ma bende warango kanyo ni Suna ma koch ma koro osieko ni oa kanye to bende ntiere thuolo mane kindwa kaka oganda oyude kanye to midhiero mage munyalo kelo e kindwa machiegni okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch ka watwak kachiel koda jal ma ochung'ne wacho ni achiel kuom centers mantiere kanyo ka Kemri ma bende orango kacha nonro mopogore opogore ka en mochung'ne kacha entomology wacho ni ang' kono kacha ni ento mano tiende nang'o Dr. Ochomo katwe kod achiel kokale mbui marwa mbui mar Zoom ma bende watudre go achiel ko kaunti ma Kisumu oyawre daktari kendo machiegni twak okinyi ma kawuono wada nono Suna ma koch ma koro biro makelo malaria malandore bombe kachiel koda gwenge machiegni mar Ramogi TV. Erokamano. Okinyi ma kawuono ka wayudo thuolo mar twak kodi iwacho ni ma en Suna ma koch ma bende koro mienjo kendo koro gino ma otimo iwacho ni en bende lando mana malaria. Kenya nyalo bedo achiel kuom pinje mag Afrika, piny mar auchiel Afrika mar yudo tuo machalo kama. Miwane mana nonro matin e wiye. Tuo ma kama kata Suna ma koch miluongo ni Anopheles stephensi ni ento en mane? Sound kidogo chacha kanyo kabinji. Aya, koro wadwa temane lose ka waselose ang' waduogo iri bende kanyo ka intiere kaunti ma Kisumu kata ka nyalo winja ang' idhi nyime kod twak kama wantiere kar kanyo kora Ramogi jwang' wantiere kae kod daktari mano daktari Eric Ochomo ma bende ochung' kacha mano e duolno mar Kemri watemo mana rango chenro ma opogore ni to gik mage mantiere kar kanyo koro kata ka wanyalo mana penji bende nyakora Ramogi jwang' kama intiere kar kacha e kinde ma yudo malaria kata ka ipono ni ang'o matimore kuomi kacha bing'ene Suna mane makele onego bed ni ritori e yo machalo nade e thuolo no duto wantiere kae en Suna ma koch ma bende koro osieko koa kanye mai moda penjo kata kora achiel ka wantiere kod wendo ka wantiere kod achiel wanyamana yudo bende ka ponono iwinjo wasani mano daktari Ochomo akiani yudo ayo makare koro ka ponono koselosgi watemo yude kar kacha kata kamano warangane weche mopogore opogore mantiere kar kanyo ka koro mondo mi wachak yudogi mano kit Suna mosieko mano report mar Kemri mano gol chieng' Jumapil mano Suna no mar Anopheles stephensi mano bende ne okuongo yang mano e county mar Marsabit e sub county ma Laisamis kachiel koda ka Soku ma bende no kar kanyo kuonde ma Anopheles bende odake kubni mag pi owacho ni tairi mag gari kachiel koda ka kuonde puko taka alwora ma uchido magi kuonde ma bende odake kaka machielo bende report mar Kemri yango kanyo ni tiyo kod net mar Suna kod kuoyo yath mar Suna nyalo konyo ahinya tieko kata duoko piny landruok mar tuo ni mar malaria kanyaka sani ni higa ka higa ji maromo 3.5 yudo tuo ni mar malaria ka kuom gi ji adi matho kata ji adi ma wito ngimagi kanyo bende nitiere kwan ma opogore kendo kanyo ji 10,700 wito ngimagi higa ka higa. Report Kemri bende wacho kanyo ni kedo kod tuo mar malaria inyalo tim ka okalo yore mopogore chwalo net mag Suna ne oganda chiwo chanjo mag malaria ne nyithindo e kind mamoko mane gino ma walose odiochieng'ni ma kawuono ka wantiere kanya kora Ramogi jwang' mago e gigo ma bende watemo tudre achiel koda ka jalony e weche mag thieth to koro bende kotenore kod kata report ma bende waneno kanya achiel nitie sigana moyiedhi motenore kod tuo ma kamae ma bende wanyalo yudo koro achiel kaka jafwambo marwa Judith Omondi ne oleronwa kata nomiyowa mathoth mag odiochienge mokalo sani koro wawinjane. E report ma ogol kod Samuel Kariuki ma en director maduong' mar duol mochung' ne timo nonro mag weche thieth e pacho kae Kemri kido manyien mar Suna ma oyang kaka Anopheles stephensi ne okuongo fwenye kuonde dak ma Laisamis kod Saku mantie kaunti ma Marsabit kuma koro giseyarie nonro margi ka gitiyo machiegni kod migawo mar thieth. Kemri olero ni Suna ni kod nyalo mar dak e kubni mag pi, tiend mitok gari, tangi mating'o taka kod alwora ma uchido e kind mamoko. Ma koro medo kwan mar ji manyalo yudo tuo mar malaria
ahinya to e bombe mathoth ne tuo mar malaria ne ok thor landore. Milome koro ochwal ne jo Kenya mondo migi lu chike kaka tiyo kod net mar Suna kaachiel kod kuoyo yath man kod kwiri manego suna kata duoko piny teko margi mar lando malaria. Piny Kenya bedo kod lipode mag malaria makwan gi romo milion 3.5 higa ka higa, mak mana ni piny owacho osebedo ka biro kod okenge mag duoko piny kwanni kaka chwalo net mag Suna e gwenge ma malaria thoro landore kaachiel kod chiwo chanjo ne nyithindo mani piny mar higni 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyogoro mga juangi report mar Judith Omondi no, ntigik mathoth makoro bende ketore lela, nonro mosetim to osetim gi eyo machalo nade. Okinyi ma kawuono koni wantiere gi wendo mawuok e duolno mar Kemri, okonwa mathoth kotenore kod gigi duto to ahinya okenge mage ma bende osego mano kirango e piny mangima makedo kod tuoni mano mar malaria. Nitiere kwan mamalo ahinya jogo mosebedo kanyo katimo iwacho ni chenro mopogore opogore mag duoko piny landruok mag tuoni mar malaria. Koro nyaka sanya Ramogi jwang e piny mangima mano kaluwore gi nonro mano timiga mar 2019 e piny mangima ji ma wito ngimagi romo kacha 1,400 gi wiye kacha bende jogo iwacho ni cases mopogore opogore mag tuoni mar malaria gichalo nade. Mane sama gintiere kar kanyo cases maromo 229,000. Kama chielo bende piny Kenya ka kwan biro ma opogore ni mare higa ka higa nitie jogo maromo milion 3.5 mayudo tuoni mar malaria, to kuomgi mabende wacho gani thoth gi mine mayach koda ka nyithindo mabende romo kanyo 10,700 wito ngimagi. Ere kaka inyalo duoki chien? Okinyi ma kawuono ka koro wacho ni kido manyien kata Suna manyien mabende koro biro, wacho ni Suna ma koch mabende koro biro ka omedo mana lando tuoni mar malaria. Ere kaka duol mar Kemri nyalo kono oganda ni kata kanono mar gi osegol, ere kaka inyalo duok piny landruok mar tuoni mar malaria. Nyaka sani nyaka Ramogi jwang nitiere gik mathoth mabende wang'eyo kotenore kod tuoni mar malaria mabende ikelo kod Suna ni makoch mano mar Anopheles stephensi mabende nokuongo biro e Afrika mano higa mar 2012 kano biro e pinyno mar Djibouti. Higa mar 2016 nobiro e pinyno, nochopo e pinyno mar Ethiopia kod mano bende mar Somalia kod Sudan kaachiel koda ka piny mar Somalia ne ochopo e higano mar 2019. Piny mar Nigeria nochopo higa achiel kende bang' ka nosechopo e pinyno mar Somalia mano higa mar 2020. Gigi duto nokelo midhiero kendo duol ma ochung' ne thieth e piny mangima WHO bende nobiro kacha mogolo chik ne pinje mopogore opogore mano kotenore kod duol mantiere pinjegi makedo kod malaria. Piny Kenya bende nigi duol mare mochung' ne kedo mager ne tuono mar malaria kendo nyaka sani okenge machalo nade. Kuonde ma tuo ma kamano osebede ka pok ochopo e pinje mag Afrika, mago noting'o mago mag jo Arabu, mago mag Middle East kaachiel koda moko bende mantiere milambo maugwe mano southeast, mago mag pinjego mag Asia mabende thoro bedo kacha kod pinjego machalo India. Kindego bende ka gigo duto timore kanyo, iwacho kanyo ni kanye okenge mage ma oseketi mar neno ni adieri gigi odok piny. Kaluwore kod Director General mochung' ne Kemri mampacho kamano Samuel Kariuki chieng' Jumapil e oboke manogolo mabende Daktari Eric Ochomo dhiro thuolo bende matwa kod odiochieng' ma kawuono konwa mane milome manochiw ne jothieth mantiere kar kacha koso ne gin mag jite. Nyaka sani ponono ka osewuok mar Sabit mano kamano kuonga yude kane gitimo nonro mago jogo mochung' ne timo nonro ka Kemri. Iwacho ni nyaka sani bende nitiere kuonde mamoko ma ponono oselandore, to ka oselandore mochopo kuonde mamoko nyalo bedo ni gin gik mage mamiyo oko landre. Be ponono nyalo konowa okinyi ma kawuono ni olandore yo machalo nade. Okinyi motelo ne chenro makamae kata otieno manyoro ni wapenjo ukache mbui ni un gi paro machalo nade kotenore kod tuoni mabende kore wacho ni landore gwenge kaachiel koda ka bombe. Okinyi ma kawuono wantiere kod jalony, kata kamano Ochieng' Omondi Williams wacho ni entiere rupiny kendo rito jalony mondo miyo konywa. Bolo Immaculate wacho kanyo ni by the way nitiere Suna moro ma ok oluoro kata treated net.
ang' konwa ni okinyi ma kawuono gin mage maponono kata ibedo gi treated net to pod ok nya konyi. Wendo nitiere kaunti ma Kisumu. Wamedo loso chenro mopogore opogore maga tudre kode kachiel koda ka penjo mamoko ma pod medo donjo kar kae. Wantiere kod Oga Collins wacho ni en bende nigi penjo ne jalony ni dibed ni lokruok e kor lwasi bende pod nyalo tudo kod mano mar nyuolruok mathoth mag suna. Mago bende ang' okonwa okinyi ma kawuono. Okecha Koth bende wacho ni suna omiyo wagore migochwa ka. Wacho ni set for questions okinyi ma kawuono ni ere kaka gigi duto bende nyalo konyo oganda. Okinyi ma kawuono wantiere kod daktari mawuok e duolno mar Kemri, mano daktari Eric Ochomo. Wadatwa kode achiel kachiel. Nyar Nyakacha Makapambu mano wacho ni Cleophas Benangi penj na jalony ni dibed ni suna wacho ni suna maduong' to kai machalo yellow kata ma green in kala yawa magi to bedo ni owakanye odhiera nono orito to kawuok e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya. Lean Black Soil Nyarokinda PC bende nitiere kar kae. Owacho kanyo ni kwanza suna ma Kisumu nitiere nyaka gi nyikwayo. Ang' okonwa ni magi adier koso machalo nade, giaga kuma chalo nade to giaga kure e thuolo ni duto. Eriko Keo Kizito wacho ni jokano ni kod penjo mathoth macha suna makayo wapile kapile kwa dok dala yueyo kano. Liliano Bunga bende nitiere kar ka penjo thoth ma daktari yang thuolo bende mag duoko kata sani bende kang' wadhi kode nyime. Iwacho ni sani pod ok wayud thuolo mar tudre kode achiel kachiel, kata kamano yieno mondo mi wakaw yueyo masani. Ka waduogo penjo duto ma isepenjo waduogo mondo mi ka wasetudre kod mano laktar mawuok ka Kemri ma bende chung'ne timo nonro machalo kama. Ka ochung'ne duolno ma Kemri mano e bade mopogore kanyo center machielo mabedo chung'ne kacha ang' okonwa ni nyaka sani mano Center for Global Health Research e kaunti ma Kisumu ang' okonwa nyaka sani ochopo kar kanye. Wakaw yweyo masani ka waduogo waloso yore mag tudruok kaeto ang' wadhi nyime. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. E odiochieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Oh, kali Nyakochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka. Kucha.
Kadengele. Nyarkochia, Ticha Beach, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Machiegni nyakwara Ramogi ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 gi dakika 15 odhiambo, nyaka saa 12. Nyakoro Ramogi ajwang' machiegni kendo timo mos ahinya kuom mago bende mosebedo kata katimore achiel kachiel. Wadano donje twako daktari, mano daktari Eriko Chomo, mano mochung' ne wacho ni kowuok kanye duolno mar Kemri. Daktari Eriko Chomo mochung' ne kacha entomology section, mano mawuok kacha Center for Global Health Research Kisumu. Machiegni kore twaka ikona ni wayudi yo makare. Inyalo mana moso nagi to wadonja twako kinyi makawuono. Erokamano oyawre uru onagi kawuono amor kuom bedo ka. Ka wachako twako kinyi makawuono nitiere gino mabende walose odiochieng' makawuono. Suna ma koch makoro chopo e piny Kenya kendo koro kwach ni koyude county mar Marsabit iluonge kata ni Anopheles stephensi. Kuna kamano bende nyinge ma ong'ere, to koro kong'ere kamano okelo midhiero machalo nade. Miwa mana sigana matin ewi suna makelo malaria machalo kama. Suna miluongo ni Anopheles stephensi en suna mopogore gi kit suna ma chon nitie onge ni nitie e gweng'wa mar Kenya ka. Gima timore ni suna ni nong'e ni ne nitie pinje mag Asia, piny mag Asia, Arabian Peninsula, pinje machalo kaka India. But kane chopo higa 2012, jopiny mar Djibouti ne report ni nigi species mar Anopheles stephensi. Gima ne kelo report gino en ni ne gineno ka malaria ne medore, to ne ok ging'eyo gimomiyo malaria medore. Koro kane gitimo nonro ma giketo joma chalo kaka wan miluongo ni entomology, kane dhi ng'iyo kit suna mantie e gwengego, noyudo ka gin gi suna mopogore gi suna ma ging'iyogo mapile. Giyudo ka suna miluongo ni Anopheles stephensi ni e gweng' mar Djibouti. Koro bang' mano ne gichiwo ripot e WHO, ma WHO wacho ni pinje mani machiegni gi Djibouti ochak ng'iyo ka digibed ni gin be gin gi suna miluongo ni Anopheles stephensi. Kachopo higa 2016, piny mar Ethiopia kaluwore gi piny mar Sudan ben gi piny mar Somalia o report ni gin be koro giyudo Anopheles stephensi. Bang' mano kachopo higa 2020, piny mar Nigeria no report ni gin be giyudo Anopheles stephensi kuma gintie no. Sani koro kane chopo higa mokalo dwe mar 12 ne wan watimo nonro joma ma jo Kemri kaachiel gi jo Ministry of Health kamiluongo ni Division for National Malaria Program. Gine ma gichung' ne weche mag malaria e piny ka, gine ma gichiwo net, gine ma gigoyo yath e udi. Koro kane watimo nonro kamoro achiel mondo wang'e ni to gin suna mage mantie e gweng'wa kae. To koro tim marwa ni malo Marsabit ema ne giyudo ka nitie suna iluongo ni Anopheles stephensi ne giyudo kuno. Gima nyalo wacho ni suna ni opogore gi suna mang'iyugo ma kawaida. Suna mang'iyugo ma kawaida wanene gwenge ma ok e town. To suna mar Anopheles stephensi en ng'enyne iyude e town. Gimomiyo iyude e town en ni en suna mong'iyo gi kuonde ma ji odake, kendo ng'enyne onyuolo tong' e pi mochung'. Pi moro amora ma nyalo bedo ni ikawo pigi moro iketo e tangini moro ikanyo to kiumo tangino, stephensi nyuolne iye.
kane iwito yugi to ne nitie kata mana besen moro mobarore bathe moro nitie manigi pi moro matin, Stephens anyuolo e kane in gi gari to tielo moti golo ti iwite compound ni kanyo to tielo no nigi pi moro matin, Stephens biro nyuolo e kanyo. Koro nikech mano omiyo ng'enyne wayudo ka towns Stephens ayudo mayot mondo dagie moloyo kuonde ma rural areas ma onge gi aina mar pi modwaro ni. Koro nonro mosetim e gwenge mag Ethiopia osenyiso ni Suna ni nyalo transmit kute mag malaria moluongo ni Plasmodium falciparum kaachiel gi Plasmodium vivax. E pinywa kae ng'eny mar malaria mwaneno en nikech Plasmodium falciparum, to Plasmodium vivax ni pok waneno mang'eny. But sani kaka Suna ni waseneno kae waparo ni nyalo bedo ni ndalo mabiro wabiro chako neno ka cases mag Plasmodium vivax malaria medore e pinywa. Daktari, nitiere gino ma iwacho ma bende wadani mondo mi wadoge kendo kanyo bende nyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Jwang kama giwinjie. Iwacho kanyo ni koro bende ka osedonjo e pacho ka iwacho no yude kata e county mar Marsabit. Tiende nang'o weche mag arita kata mag jogo matimo nonro mag thieth ema pok oridi e pinywa mar Kenya kod Afrika ni mar olandore ero koro thuolo ma higni 2012 nyaka sani 2023 oselandore pinje ma koro Kenya kete piny mar 6. En ang'o manyalo bedo ni ok time yo moro makare manyalo miyo ni olandore kendo kata pinje libamba bende nyalo yude? Erokamano. So anofile Stephens ai kaka anyalo wacho ni kochako gi gweng' ma Djibouti ndalo mane Stephens donjo ne gin gimiluongo ni pre-elimination, ne gichiegni gi tieko tuo mar malaria e pinygi kanyo. Ma in fact piny mangima mar Djibouti ne gin gi 1,200 cases kende mag malaria. E higa manokalo 2022 WHO nogolo report mar malaria, to report gi mar malaria no nonyiso ni e higa 2021 nchi Djibouti nigi cases 73,000 mag malaria. Gima oselokore Djibouti maduong' onge mana ni koro Suna magin mobiro ni manyiso ni ng'enyne Suna ni nyalo miyo wachako neno malaria gwenge mantie kwane malaria chwa kaka sani parani ka koro ng'ato kamoro kaka Siaya to gi malaria no tuo en gi malaria to kia no tuo to Suna mar Stephens ai wait kata ni obedo kamoro town moro mane odhi wacha ni odhi Marsabit kata no dhi Laisamis to Suna mar Stephens ai kae bang' ndalo abiriyo kende Suna no biro nyalo lando kute mag malaria e gwengego. Gimomiyo waluoro landruok mar Suna ni ahinya en ni Suna ni olandore e gwenge mag town ma ng'eny ji manie town gin joma pok oyudo malaria, to joma pok oyudo malaria sama giyudo malaria chieng' mokwongo giyudo very severe forms mag malaria. In fact gin ma yudo ka malaria yot sana mondo onegi. E gimomiyo sani wahimiza sirikal mondo ji okaw otang' mar hakikisha ni onge kuonde ma Suna nyalo nyuole e alwora margi, kendo ka ng'ato bedo matuo to odhi osiptal mondo opime ka gi tuo mar malaria to othiedhe. To gimomiyo Suna ni biro medo landore en ni mokwongo ni climate change. Kaka sani neno kaka koro tinde piny liet moyo kaka noliet chon. Sama piny liet ni ber gi Suna nikech Suna sama piny liet no onyalo nyuol kendo tonge kosetoyo to oikore bang' ndalo abiriyo kende to en mana Suna mosedongo maduong' manyalo fuyo. Koro sama piny medo bedo maliet ni Suna medo occupy ndalo kuonde mantie Suna onge. Kaka sani anyalo miyi example mar Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet chon en kama ng'ich ma wan wakikata ni Suna nyalo dak Elgeyo Marakwet. Sani Elgeyo Marakwet en gweng' ma ni constant transmission mar malaria. Manyiso ni with global warming, climate change, kaka kuonde mabedo maliet, wabiro expect ni Suna biro medo landore kendo wabiro chako neno Suna kuonde mantie kwane Suna chon. Ma bende nyalo bedo adier daktari ni jogo ma ponono lieko kendo waseno magi bende duoko mantie kar kae jogo ma penjo lokruok mar kor lwasi nyalo bedo achiel kuom gigo ma bende medo landruok kata mar tuo ni mar malaria kokale Suna kido manyien, Suna ma koch ma koro biro ni.
Suna mobiro manyien to okolant malaria moro manyien. Malaria to mana macha. Malaria ma kaka na wacho kasamano wachako. Malaria moneno Kenya wakang'enyne ikelo gi kudni miluongo ni Plasmodium falciparum. Otiegore onyalo lando kute mag Plasmodium falciparum kendo onyalo lando kute mag Plasmodium vivax. Omiyo gimoro manyien mo expectable lokore mar malaria mwaneno to onge en mana ni malaria bro chako mako ji kuonde mantie ok anene malaria chon. Ka wawacho ni kuonde mane malaria ok yude chon, daktari, mano moting'o kata wacho ni kaunti ma Nairobi kaka ni dhi mondo mi opimi ni nyalo yudo kata gore ni oyo bende ne nigi history moro amora mar limbe kaluo ponono ka ni dhi Kisumu jipa moko mawuok Seme Rata bende ipenjo kacha ni bende ne dhi Rata koso ne dhi kanye. Jogo mawuok Migori bende ipenjo kanyo ni aya ne untie ka dho wath nam Lolwe ponono ne Suna ukayu kuro koso ne urito yo machalo nade. Magi history moro ma ponono imanyo e kinde ma koro iselieko kanyo ni ponono inyalo bedo ni in gi malaria. Ponono koro dhi neno bore Nairobi kaka malaria bende maka ji kaka omako ji ponono e kaunti ma Kisumu. Okawinji maber nwane kendo penjo maingono. Kan nitiere thuolo moro amora bende nitie thuolo moro amora ma jal modak e kaunti ma Nairobi kata bombe mamoko mantiere piny Kenya ma bende ok osebedo ka yudo tuo mar malaria ma bende sani koro ka ponono ka Suna ma koch ni bende koro chopo kendo chiwo malaria mano Suna no makido mar Anopheles stephensi odhi timore yo machalo nade? Ipenjo ni kido mar Anopheles stephensi bende odhi bedo gi thuolo moro amora mar donjo ka nitiere thuolo moro amora ni kata boma ma Nairobi bende koro nyalo bedo ni nitiere malaria moro amora ma nyalo bedo ni koro bende nyalo bedo ni iyudo mano Suna mokai ka wuok Nairobi wacho ka ni onge Nairobi ka. Chal ka gima tudruok marwa kod daktari bedo matek kaluwore kod wechego mag mbui, kata kamano watemo luwo chenro mopogore opogore mag yudo ka wayudo daktari bende kore thuolo machielo ang' wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Kata kamano bende ang' wakwaye mondo mi ka wadhi nyime kod twak ang' wayude kacha achiel kachiel mondo konwa gigo mantiere kar kanyo. Aya nitiere ote madonjo kar ka. Ote madonjo kar ka koro wanyalo thuolo mondo mi warangi ane ni gin mage. Wacho na neno chenro kanu Ukula Beach aworo wach Suna no. Erokamano ahinya, mano Amelo Nyasungu. Erokamano Paul Junior wacho no yawre ne chenro. Amelo Nyasungu wacho neno chenro. Aworo wach Suna no yawa piny ema oserumo. Aya wacho Philip Wood Mary wacho ni en Suna mane yawa koso moro ma black cha. Ma black cha bedo ni ene maugo kosen mane. Watemo manyo daktari bende kawayo daktari ponono ka koro iseduogo bende wakawa nyalo mana tude kodi achiel kachiel. Nitie penjo mathoth mantiere kar kae ka koro sani bende wanyalo yude achiel kachiel. Wacho ni tudruok magwa mag mbui bende ok gin moko mabiro e yo moro mapiyo. Wacho ni weche chopo Kisumu ka olewa ahinya. Kata kamano bende wanyalo mana neno daktari achiel kachiel mondo mi okonwa. Akia ni sani bende wanyalo yudo daktari ka intiere Kisumu achiel kachiel okinyi ma kawuono. Daktari Eric Ochomo, watimo mos, nitie chenro mopogore opogore mag tudruok ma bende koro wakelo wayudo ng'ukni maka gi kacha. Penjo mana penji kapok ne walali, inyalo mana leronwa ponono wadhi yudo ka kaunti ma Nairobi dhi yudo malaria kata jotuo nyalo yudo kacha malaria kaluwore gi muoch masani bende wuok e kaunti ma Marsabit. Gima wang'eyo ni Suna ni bikawo ndalo mondo chopo e kaunti mar Nairobi. Mar ariyo ok wang'eyo adier ni biro chopo Nairobi nikech wang'eyo Nairobi ka wang'ipimo gimiluongo ni altitude mare bedo malo kikompe gi sea level, altitude mar Nairobi bedo ni malo, koro wakia ni samoro nyalo chopo samoro kod gichopo.
But kwangyo nonro ma jowete wasetimo gimiluongo ni modeling, kane gitimo modeling neginyiso ni ka ging'iyo risk areas manyalo bedo gi sunani, to Nairobi en achiel kuom kuondego manyalo bedo gi sunani bang' ndalo matin. Gima wang'eyo ni sunani bende medo osudo bang' higa ka higa, omedo sudo kobiro south. Koro nochako gimalo, chako Djibouti, obiro Ethiopia, sani koro wanene Kenya waka, manyiso ni omedo dhi kod mwalo, onyalo nene gwenge mag Tanganyika bang' ndalo matin. Manyiso ni chieng' moro chacho biro chopo Nairobi adier. Tabu mantie ni kochopo gwenge machalo kaka Nairobi, to kwang'iyo population manie Nairobi kende nigi ji mokalo milion 8. To jogi bende nitie jok modak kuonde machalo kaka slums, kaka wanyalo wacho kaka Kibera kacha, kata jok modak Mathare. Making'iyo adier to gin kuonde ma taka onge kaka iwito maber. En taka owit kamoro amora ma iyudo ka nitie container mang'eny ma nigi pi. Mar ariyo nitie mtaro mang'eny ma nigi pi, ma en pi mochung'. Magi to ber gi salore mayot kuonde machalo kamago. To koro konyalo kayo ng'ato manigi malaria ma ochako lando kute mag malaria kama kamano, to wanyalo neno gimiluongo ni epidemic. Manyiso ni abiro neno cases mang'eny mag malaria kachako bedo Nairobi. Gimomiyo ma en gima wanyalo luoro gi sani en nikech pesa mantie mitiyogo e kedo gi malaria sani en pesa mang'eny ne wagolo kuom miluongo ni donors. Gin pesa ma either Global Fund kata President's Malaria Initiative. To en pesa ma en fixed, en pesa achiel ma nochak chiw higa 10 mokalo, en pesa achiel pod chiw nyaka kawuono ni. Koro parane ni ka joma obedo affected gi malaria omedore, wadhi golo kanye pesa mang'eny ma wang'iyogo yath, kata momiyo gigo yore ma ginyalo geng'ogo suna. Omiyo gima deber donyalo timo sani, gima wanyiso sirikal mondo otim sani, en ni okontrol sunani ong'iyane yore manyalo tigo mondo sunani kik med landore mokalo kuonde mwasenene sani. Ma sani nitie kata jogo mantie Marsabit kawuono mawuoyo kod nini ma medo timo nonro kuno mondo ging'iyane ni oselandore marom nade. Ne gichako tich Moyale malo, giduogo Marsabit, gidhi kalo Lesamis, gidhi tiyo nyaka Isiolo piny mwalo mondo ng'iyane ni sunani oselandore mabor machal nade. Mano konyowa nikech koseng'eyo kamano to koro wachiwo ripot ne sirikal, wanyiso sirikal ni magi kuonde maseneno sunani. Kasto mar ariyo nitie yore ma waparo ni nyatigo kuom nego sunani ma be wabiro bedo watimo nonro mondo wang'iyane mage ma sirikal nyalo kawo matigo mondo neg sunani. Daktari, nitiere gik mopogore opogore mantiere kar kae. Wawacho landruok mar suna kachiel koda kaka inyalo geng'e mondo mi kik olandre mathoth. Olandore yo machalo nade? Oganda moko ponono penjore ni ka okayi to mi malaria no chako kayo ng'at machielo, kata koyudi ka nigi malaria to kayi to dhi okayo ng'at machielo. Landruok ne chalo nade? Gipenjore ni gipenjari e iye. Gipenjari suna malandore nade kose malaria wuon. Suna ni landore nade? Suna ni landore nade to malaria ni bende landore nade kinde ma koro ng'ama chielo mosayude kaluwore gi kecho mar suna makochni? Kamano koro sunani kuonde ma wasetime nonro gi sani wasetiyo along ndara mawuok Ethiopia ka ridore mwalo, oa kamoro ni Moyale, tudonjo Marsabit, tudonjo Lesamis, tudonjo Isiolo, tudonjo Meru, tubiro Nairobi. Koro ndara ni mawatemo mondo waluwane, to wayudo ka sunani ng'eny wayudo e town mani along ndara ni. Mapacho moro paro ni samoro loche magi msigo malo ema dipo ni kelo sunani mwalo. Mano paro achiel ma wan go. Paro mar ariyo ni suna owuon be fuyo. Suna in fact kama yamo ng'enye suna nyalo fuyo mabor. Nitie jomosetimo nonro mosenyiso ni suna en gima nyalo kata dhi kilomita mokalo 1,000 ka yamo nitie. Manyiso ni samoro we yamo nye makele but ok wang'eyo maber. Koro gisani to waparo ni landruok mare nyalo bedo nikech geche ma malo gwenge mag Ethiopia kata gwenge malo mar Ethiopia kakelo msigo e Kenya waka. Kowe kute mag malaria, so kudni mar malaria sama suno kai ni in gi malaria idhi mimiyo sunani kudni mag malaria. Kisemiye kute mag malaria no, kute go dhi kawo dala biro nyaka dala 9 mondo develop e form ma koro onyalo lando ne ng'at machielo.
Manso ni Suna kokaya sani to biro kai sani kana en gima lire to kidhi malaria. But kokaya sani to budho jumachiel Suna no koro nigi uwezo mar lando malaria. Kawacho ni mano yore moko mantiere karkacha. Okenge manyaka sani odiochieng' manyoro kanwa loso kendo ne watimo nonro makagi kacha ntiere okenge ma piny Kenya bende osegoyo. Mano ka irango duol maru mochung' ne timo nonro. Kapo nono osego okenge mag manyo chanjo mara malaria. Muoch mara Suna ma koch ma bende koro osieko ni. Nyaduoko okenge ugi chien machalo nade. Mana yuak bende mowuok kuom duol no mochung' ne thieth e piny mangima WHO. Mae muoch ma kama nyalo duoko chien lweny ma bende usekedo go mager ahinya mondo malaria rum ka uyudo chanjo. Okenge gi pod gintiere koso gidhi dok piny. Okenge gi tuntie kendo sani kano chopo higa 2021 ncha WHO recommend vaccine sani nitie ne nyithindo ma tin higni 2 ma sani e gwenge kaka gweng' mar Kisumu kama nitie sani ni nyithindo yudo chanjo ka gin higni ka gidok piny. To kuonde ma sani bese ko ichiwo chanjo gin kuonde ma oseng'e ni gin gwenge manigi malaria dwe ka dwe, kama waluongo ni malaria endemic. To adier Suna ni nyalo bedo ni nyalo lando kute mag malaria gwenge ma opogore gi gwenge ma wantie sani. Tabu maduong' modhi kelo en ni mokwongo dhi bedo gi medruok mar landruok mar malaria. Mantie kata okenge mantie mag geng'o tuo mag malaria sani nitie mana matin manyalo romo jok mantie e kuonde miluongo ni endemic area kata joma nigi e kuonde miluongo ni epidemic prone areas. Manyiso ni ka malaria omedo landore e Kenya ka nyiso ni wadhi dwaro ni wamany pesa, wagol pesa e sirikal, pesa ma sani itiyogo e gimachielo mondo obi okony kedo gi tuo mar malaria. Nitie okenge mang'eny mosekaw ma sani oseduoko malaria piny e Kenya wa kama nyalo dok piny ka dipo ni Suna ni ochako lando malaria e gwenge mantie ok yud malaria chon. Mano achiel kuom gigo mantiere kar kanyo kora Ramogi jwang' wayaw thuolo mondo mi chakoro ote meki ne wendo montiere godo e studio odiochieng' ma kawuono. Mano wendo mano kinyi ma kawuono Daktari Eric Kochomo ntiere penjo ma bende ochopo kar kae. Wacho ni gimbe gimienja ng'ato penjo kanyo mano Laura Okinda. Aneno ka an abroad. Suna ma koch no wuok kure jowa. Koso en bende owuok China. Mana achiel kuom ote mantiere kar kae kono ane wato wakanye. Kalefe Paul Nyakwara Upinde wacho ni osetieko gik mathoth mantiere kar kae koro paro magoyo yedhe onego bed ni nitiere owene mana luongo ero. Mano ntiere kanyo ote mare opogore gi twak ma ntiere go kata achiel kachiel mantiere. Daktari, kata kapok ayudo ote machielo mantiere kar kae koro ni nyabedo ni owuok kama chalo nade to mede mano gi mae yore mag minyalo tigo mondo mi ogeng'e ponono net makata ogo yath ma kawaida ni nyalo bedo ni ohingo nikech teko ne opogore gi machon cha mane wacho ni ne kelo malaria kinde machon cha kata kapono ni en mokele pod sani tiyo kod nede tiyo kod mago bino ni repellent kachiel kod moko bende wacho ni rwako lewni mabocho bocho kata long sleeved mage manyalo konyo ahinya e kindegi mar geng'o mondo tuo ni kik landre. Erokamano kaka wacho chon Suna ni oa malo ne wachako kuongo ni Djibouti, wanene Ethiopia, bang' mano wanene Sudan, wanene Somalia, magi pinje mani north mar Kenya. Koro sani wanene Kenya waka. Mangiso ni osudo. Kuom yore mag geng'o Suna ni kaka nanyisi chon, Suna ni en ng'enyne waneno ka onyuolo tonge e containers mani delni wa. Mangiso ni konyalo manage waste magwa, takataka mawango. Ka ingi kikombe mari moro mar yogurt moro ni madho to kikibuita bath ndara inyalo kawe tidhi manye ibikete kamoro miwang'e. Ka ingi container moko manie compound mikanyo go pi, wach kata ingi tangi ni moro. Tiumo tangi no. I prevent Suna no mondo dol kanyo manyuol tonge. Kantie kaka kuonde ma wawacho ni urban settings to ber ka county mantie kanyo ensure ni gimiluongo ni taka no choke kendo dhi owite kamoro maber. Joma nigi mtokni tinde mag mtokni ber ka uchoko ugolo dhi wang'o kata uwito kamoro ma pi ok nyal gudore igi.
gima onge ni gima duong' en ni samoro amora ma in gi gimoro amora manyalo mako pi manyalo contain pi to kiumo wiye emiloso kama suna nyalo nyuole tonge. Koro mano gimomiyo landore ng'enyne. Koro kwanyalo punguza kuonde ma suna nyalo nyuole tonge, wanyalo duoko namba gi chien kendo wanyalo manage mondo control gi. Mar ariyo, nitie yedhe mitiyo go miluongo ni larvicides. Larvicides gi nitie Division for National Malaria Program nitie temo kuoyo moko e gwenge mag Siaya kata Busia. To larvicides gi bende nyalo tiyo kuonde ma wayudo ka nitie habitats madongo ma samoro ok wanyal control wawegi. Koro nyaka ket larvicide ni tikuoyo kanyo to nyalo konyo. Mar adek, samoro amora ma wan gi suna, nitie gik mane puonjo ka wan e primary school mane ng'ise ni alwora mari nyaka make sure ni obedo maler. Ka nitie bungu tibeto bunguno dok piny, ka nitie lum maboyo mago beto dok piny. Mago gik mapod nyaka watim. Gima chendo matin en ni suna ni ng'enyne ojaka ji oko mar ot, oko ka ji e ot. Mang'iso ni samoro ininde i net mari no e ot, but ka iwuok oko to samoro ang' niyudri kode mokai oko kanyo. Koro nikech mae gik machalo kaka repellents miwacho ka nyalo konyo mang'eny. Sani nitie nonro mabe watimo ng'iyo ka nitie gimiluongo ni ATSB. ATSB ni en gima ikete skari, en gimoro manigi skari to okete suna ka suna chamo to nego suna be watemo ng'iyo ka mago nyalo konyo. Mokalo kanyo bende nitie yath minyakwo oko mar ot ma sani watemo wuoyo gi sirikal mondo wang'e ni yatimo nonro mondo wane yedhe mage minyatigo minyakwo oko ma ka nitie suna moro amora mani oko manyalo ka ng'ato oko kanyo mondo wanyal negogi. But ng'enyne magi gin yore ma adier pod itimo gi nonro mang'iso ni ng'enygi pod ok available mondo ginyal tiyo. But kuom sani gima nyalo nyiso jopiny en ni gimoro amora miluongo ni container manyalo bedo gi pi kata obed mana blue band moro mar mkebe moro matin manitiyo go yung cha. Kaw container no iwang' kata iwit kuma ok onyal mako pi. Ka in gi tangi makitigo ume mondo kik bed gi pi moro amora iye kanyo. Ka in gi tangi moko madongo gi make sure ni wiye no make sure ni kama suna nyalo donjo e odi. Daktari, kiwacho ni en oko ka iye ot, en oko ikanye, kiwacho ni ponono ka ji mana oko. Oko kanyo emo landre, jok manie nyalo weyo kata tiyo gi net, gitim nade? Net ok ja weyo tiyo go nikech kaka da wacho, nitie suna ma sama za malaria chon. Kit gi nitie molungo ni Anopheles fenestas, nitie molungo ni Anopheles arabiensis, nitie molungo ni Anopheles gambi. Magi suna ma pod tiyo go ga waka. Kendo gin gi kaji e ot kendo mano otieno gimomiyo pod nyaka ti gi net mare. Suna mosieko ni en iluongo ni Anopheles stephensi. En ng'enyne wang'iyo ni noero kuonde ma dhok nitie kata jamni nitie nikech ng'enyne ojachamo kawo remo kuom jamni. But koyudo ka jamni onge kaka kobiro kama wantie town ji mathin sana manigi jamni moro amora. Ka ochopo kuonde mag urban settings ji to wayudo ka koro kayo dhano. Koro ng'enyne en odak oko mar ot, omanyo kuonde moponde oko kata ka en king'iyo kaka mtaro moko migero e town iyudo ka buoye kanyo nitie nafas moro ma nitie kaka calvert moro minyalo wuotho e wiye. E calvert kanyo ibiro yudo ka iye kanyo moponde. Mang'iso ni yude e ot ok ibi yude e ot, but oko kae samoro nyalo yudi samoro ang' ibudho godhiambo to kae kanyo. Erokamano ahinya. Penjo pod medo mana donjo kar kae, to koro bende sani wakawo okang' machielo. In kaka jal matiyo Kemri kacha, Kemri ni en duol mar sirkal. Okenge mage ma sirkal keto mondo rang ni adieri kik olandre ahinya kendo donjo e counties mamoko. Ponono nyalo ket gigo manoket kinde mane muoch mar midhusi mar corona bende ochopo. Kosikawo okenge machalo nade kod sirkal kod bede migepe ma opogore mondo ne ni adieri gitiyo kanyakla kod jo Kemri mondo mi kik olandre ahinya kata ka yamo ponono nyalo tele kata kilomita 100 kaka ni iliego motelo kanyo kik olandre ahinya. Sirkal tim yango? Gisani to ng'enyne nitie nonro ma sirikal timo mar di suna ni pok wang'e kite maber. En suna modonjo ka manyien, gima waluongo ni invasive vector. Sama suna biro odonjo kamoro manyien, otimo gima iluongo ni adaptation, otemo mondo ong'i gi gweng'.
Samo donje gweng kanyo, ng'enyne onyalo bedo gi kido mopogore. Koro sani to timo nonro ni watimo ka oriwore gi sirikal mondo watem ng'iyo ni suna ni to ochal nade, kite chal nade. Ma kaka ne ng'isi ni jowasani ni mar sabit, gima gitimo sani en gitemo ng'iyo ni ginyalo choko suna ni ma adult, to sama gichoko suna ni to giyude kuonde machal nade. Ka giseyudo gi to gibiro kele gi e labo ma Kisumu kacha, kama wabiro ng'iyo ne, wabiro timo nonro mong'iyo ne to be suna gi ne gin kute magire kama gintie ni. To sama watimo mano be watimo ng'iyo mosquito behavior, wang'iyo ni to en gi kido mane, en kuonde mage moyueye, en ohero kaji sa adi. Koro nonro gi sama waseng'iyo duoko mag penjo ma penjo gi to koro wang'iyo ni to en yo mane maber mondo sirikal otigo mondo oduok namba margi chien. But kaka wacho chon kendo amedo nuore, yo maduong' minyalo duoko suna ni piny manyalo miyo suna ni kik landre en gima wan wawegi wanyalo timo. En gik ma wacho ka in gi containers, you make sure ni gin disposed of properly. Ka in gi container moko mag choko pi to wigi ok oum, iumo wigi. Gik ma kamago biro konyo sana mondo kik suna ni med landore machopo e gwengewa. Erokamano ahinya Daktari Eriko Chomo. Sani bende ponono ka nitiere kwan moro amora kinde mane ng'adori ne ok wayudo thuolo mar yudo kwan e yo moro makare. Nyaka nonro manotim kacha higa mar 2020 ne wacho kanyo ni jo Kenya maromo 3.5 yudo malaria mano higa ka higa, ka kuomgi ji 10,700 wito ngimagi. En ang'o matimore kendo kwan nyalo bedo mopogore gi mago koso bedo marach ahinya kaluwore kata nonro utimo kendo oganda medo kedo mondo malaria kik landre? Gisani to ok dang' awach ni wang'eyo kaka ndalo biro bedo bang' suna ni biro Kenya kae. But gima wang'eyo ka wang'iyo kuonde ma suna ni osebire kaka gwenge mag Djibouti gi gwenge mag Ethiopia, kaka na wacho sama nachako ni Djibouti e higa 2012 mane gikungo report no flucivisa ne gin gi cases mana 1200 kende mag malaria. Mano nyiso ni ji mane gi malaria gin 1200 kende. Mangiso ni gin gi chiegni sana gi elimination mar malaria. E higa 2021 kane WHO timo report mare, noyudo ka Djibouti ne gi 73,000 cases. Mangiso ni cases mag osemedore sana kaluwore gi donjo mar anopheles typhi. Ethiopia higa mokalo nche gitimo report manche ginyiso ni anopheles typhi ne donji giteno ka koro nitie landruok mar kute mag malaria e urban settings gi rural settings kanyakla. Mangiso ni wan bende kaka koro waneno Stephen Saini nitie gi samoro waboro bute koneno cases mag malaria ka medore e urban settings wa ka achiel gi rural settings mago. But adier number one modhi chopo pok ong'eyo. Mano nonro wacho ni nyaka wadhi mbele timo higa ka higa mondo wane kaka ndalo dhi. Aya, kamano nonro mantiere kar kanyo koro Ramogi jwang'ere kaka magi duto bende nyalo chopo e yo moro makare. Wantiere kaka kod Daktari Eriko Chomo woluo mawuok achiel ka in e kaunti ma Kisumu mane yor Zoom mondo mi watudre kendo mi oganda obed kod ng'eyo gik mathoth matimore e alwora. Kata kamano ote nitiere, wakala ne ote 2-3 moko ka nitiere ka mondo mi wayud gi ane achiel kachiel. An Jackton ger ka wuok Kisumu apenjo ni Suna ni bende omedo nyuolore pi, mane penjo mantiere kar kanyo ni bende omedo nyuolore pi. Daktari ponono nyalo bedo gi penjo machalo kata ginyalo duoko penjo machalo kamano, inyalo wache yo machalo nade? Iwinjo penjo machalo kamano mar Jackton ger ka wuok Kisumu. Apenjo ni Suna ni bende omedo nyuolore pi mondo mi obede kod ng'eyo. Daktari, Suna mora nigi gimi waluongo ni water stage. Sama suna nyuolo tonge nyaka onyuole pi. Koro koa kanyo to kodongo mos matimoro lokre gima waluongo ni pupi, then olokore adult to fuyo kaka e suna mong'eyo. Koro suna mora kaka Jackson wache biro nyuolore pi. Aya, kamachielo bende nitie penjo moro mantiere kar ka mano pod warango SMS kaeto wadhi e mago mag Facebook. Bang'e wacho ni Pastor Woodgenga an Siaya. Suna no nitiere Siaya bende. Nyocha dhi e dispensary moro wacho ni joma ne nigi malaria ne ng'eny sana. Ma en jal mantiere Siaya ponono ochako paro ni suna ni ponono osechopo Siaya ni jok ma nigi malaria thoth ahinya. Inyalo wacho ang'o Daktari?
Gima ong'eyo Suna ni pod pok ochopo gwenge mag Siaya. Watimo nonro sani kendo wan gi samples mag Suna mang'eny mosekelo e laboratory marwa to pok waneno ka en e gwenge mag Siaya. In fact gisani wasemana yudo mar Sabit kende. Gima ng'eyo gi Siaya manyaka ang'isi. So Siaya nigi Suna machielo miluongo ni Anopheles stevensii. Anopheles fenestas. Anopheles fenestas ne Suna matin to rateng'. To en sani wang'eni en ema olando kute mag malaria e rate mamalo moingo Suna moro amora. Kendo ng'eny wayudo gi e gwenge mag Siaya, especially areas maluoro mar Lake Nyambugi. Waneno ka Suna ng'eny sana kendo miyo malaria ng'eny sana e gwenge go. Koro nitie nonro mang'eny motimo sani motemo ng'iyo go ni yore mag mondo dwok chien Suna mar malaria ni. Aya, erokamano ahinya daktari wakaw yweyo mokwongo ka wantiere kar ka cheno mar piny ka yweyo twak pod dhi nyime duogo kod ote mathoth mar koni ni yore Facebook marwa en Ramogi TV wantiere kar kae. Suna ni pod medo mana kecho en mar Sabit kacha jogo man Siaya kwayo mantiere kar ka bende pod biro kacha e yo mopogore opogore kaka machielo bende kapok wakawo kata nini kanyo wacho ni exactly aneno picha moro kanyo Ramogi TV Suna go biro tim nonro Kisumu kae wacho ni an kaka an bende umanya anyisue an Jafeth wacho ni en gifure ero wacho gifure mana ka kich ka gintiere oko kanyo nyinga Cleophas Oloch wakayo masani ka waduogo daktari pod wantiere go ka daktari Eriko Chomo nitie penyo mathoth nyama biro to sani wakaw yweyo machuok. I got into the national team in 2005 in the 15th side first, my first ever tour with the 15th side. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakora Ramogi Juang, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro makama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakora Ramogi Juang machiegni bende waduogo kar kae wacho ni ote gimedo mana donjo kata sani bende ka waloso gimedo mana chopo kar kae to koro sani wakawe thuolo mar somogi ni gin mage moko mosechopo kanyo e mbui magwa mag Facebook.
kachiel koda ka Twitter, Instagram yudo Ramogi TV. Sani wakawa ne ote machuok ma osebedo kacha ka donjo, nitiere mago mag joneno mantiere Facebook mar Ramogi TV. Wachako kanyo gi ote mar Amelo Nyasungu. Wageno ni daktari bende nitiere, daktari moko bende nitiere ka mangi rango kantiere ote moramora mochopo machiegni kodi angi yude thuolo bende mar duoko. Amelo Nyasungu wacho neno chenro kanu kula, mano ote mar Amelo Nyasungu. Ukula Beach, aworo wach Suna no yawa, piny emose rumo yawa, ero ote marentiere karakanyo, wacho ni piny rumo. Kamachielo, Oga Collins, wacho ni piny na jalony, ni dibed ni lokruok e kor lwasi, bende pod nyalo tudi kod lokruok kata nyuolruok mar Suna. Wacho kanyo ni nikech koth bende onge to Suna pod ng'eny mokalo. Waya mano bende ngi koro daktari kanyo kiwacho kanyo ni mar ariyo, Suna mane makelo malaria. Wacho makelo malaria, wacho ni Suna motieno koso modiochieng'. Nikech wacho ni gikech nyaka godiochieng'. Daktari angi konwa ni kanyo to chalo nade. Aya, Suna mane makelo malaria. Mano bedo penjo kar kanyo modiochieng' koso mano ma otieno. Aya, ote podonjo kar kae, wayud nyar Nyakach Makapambu. Wacho ni Cleophas peny na jalony no ni dibed ni Suna maduong' kaito chalo yellow or green in color. Yawa moko to dhiera Europe koni, mago joma nie kaunti ma Kisumu. Suna ni ochalo nade? Angi konwa ne ni gik machalo kamagi to gin mage. Nyar Nyakach Makapambu bende osechiwo ote kanyo. Eriko Keo Kizito ero owacho kanyo Cleophas jokano ni kod penjo mathoth macha Suna makayo wakano. Ero Eriko Keo Kizito sewacho mari kanyo. Kamachielo bende wanyayudo ote mar Lilian Obunga. Wacho ni Cleophas, Suna makech godiochieng' kata kibedo en Suna madichuo koso madhako. Suna kecho mabei nyaka godiochieng'. Ero ote pontiere karkanyo, daktari bende nitiere karka ango kuna ni mage mantiere. Asiri Nelson Asiri wacho ni net muthiedhi manyale. Mano ulose wechego mage tieko gino wacho ni Suna go nitie kar kanyo. Wanyayudo ote machielo Lane Black Soil Nyarokinda PC wacho ni kwanza Suna ma Kisumo nitiere nyaka gi nyikwayo. Daktari konwa en adier jogo man Kemri kanyo nene yo machalo nade. Ote mogik mantiere kar kanyo ka wanyalo yude Jaramogi ero nying ni kanyo QRXX ero nyinge kanyo pogore. Wacho ni yande ayudo Suna moko kachamo sukari, dibed ni gin mago awuok e dala mabondo e Siaya County. Mane ote mogik mantiere kar kanyo. Daktari nitiere ote modonjo kar kae mabende ango yud thuolo bende mara mondo miye iduoke moko ma bende nyalo chopo ni Suna makamagi. Penjo mawuok kuom Oga Collins owacho ni lokruok mar kor lwasi nyalo bedo ni kete koso nikech sani owacho ni Suna medore to koth onge. En ang'o matimore iye? Wechak comment moro ma jawinjo moro owacho kapok wadhi e break. Kamano. Mo wacho ni Suna sani medore Kisumu. Ntie aina mar luangni moro kata luongi kamano insect moro miluongo ni lake flies. Lake flies ni masani ng'eny ni wane suki auta to bang' dakika matin ka gifuyore kanyo. Iluongo ni lake flies. Lake flies waluongo gi ni non-biting niches. Ginok gi ka ng'ato. Size mar gi nyalo romo gi Suna mar Culex. Koro ji ng'eny ji japaro ni to makora ne Suna mang'eny. Waseyudo calls mang'eny ma ji penjo ni to gin Suna ang'o miyo sani waneno Suna mang'eny sana e Kisumu. Especially jomodak e the wath mar Lake Victoria ni. Ng'eyo gima miyo gimedo landore ndalogi but gima ng'eyo ni sani to gima waneno mang'eny en lake flies. Suna to idadi margi pod ni penjo. Ka koro dhi penjo ma jawinjo machielo dhi penjo ni
Kaka nyo nitiere ni en skindegi Suna medore to koth bende onge. En ang'o matimore? En ang'o machiegni kod Suna kod koth kaachiel kod chieng' kod liet? Gima wacho ni sani gima ji mang'eny en gima luongo ni lake flies ni. Suna adier to onge mang'eny. Aya, nitiere ote machielo mabende ochopo kar kae ni mar ariyo nowacho kanyo mano Ogako Lens. Owacho ni suna mane makelo malaria ni? En suna motieno koso suna modiochieng' nikech gikech nyaka godiochieng'. Gima ang'eyo ni suna mar malaria kada wang'e chon nikech ng'eny gotieno ma sama ne ji nindo. Gimomiyo net notiyo matek ahinya kuom duoko piny kwan mar malaria mane waneno chon. To gima osetimore gi ndalogi ni gima ong'e ni gimoro amora manene piny kae, kata obed mana lwang'ni, kata obed suna, kata obed ang'ino, gimoro amora dwani mondo survive. Survival kae wan gi gimoro miluongo ni evolution. Manyiso ni giloko kido margi mondo ginyal survive. Koro gima oseneno gi suna sani, ni suna mar malaria sana maneno siya miluongo ni Anopheles finestus ni. Chon nokecho mana gotieno kende, lakini sani to tinde waneno ka gikecho nyaka okinyi mang'ich. Ma in fact nonro masani watimo Siaya nyiso ni suna mar Anopheles finestus biro kecho nyaka gimoro saa 1 kata 2 okinyi mang'ich. Koro lokruok nitie e kido mar suna. Mar ariyo, suna adier makecho, suna magano gotieno. But nitie suna moluongo ni Aedes mosquito. Aedes mosquito en suna maduong' kendo ng'eny orateng' to en gi okiora ochal tiger. To suna ni en okecho mana godiochieng' kende. Ma kidhi kuonde machalo kaka garage mayudo ka ji owito tielo mang'eny ma tielo nitie kata containers nitie mang'eny manyalo nyuolore. Tudo ka okai samoro itero gachi idhi timo service. Ipona ka suna moro piyo kuomi to suna do kai kanyo godiochieng'. Mano en suna moluongo ni Aedes mosquito. Aedes mosquito ni en ng'enyne ohero kuonde ma ji owito tielo kata ji owito taka machalo containers ma wacho ka. Koro Anopheles stephensii mwawacho ni bende biro chalo gi Aedes e kido mar habitat mohero, kuonde mohero nyuole tonge. Gimomiyo wang'isi ni ng'enyne wan ema biro duoko piny suna makawa. Especially control mar Anopheles stephensii wan ema biro tiyo matek mondo wanyal duoko piny suna makaji. Mondo mi oganda kik yude ka gitiyo kod nikech sani bende nyalo bedo nitie gik mathoth ahinya mochopo nyaka counties. Wano county ma Kisumu, ng'eni county mar Marsabit bende osechako rango okenge mopogore opogore mag bero chenro mag thieth ahinya bende bang' muoch mar suna kido manyien ni bende kerange suna ma koch makoro osieko ni. En gimane ma counties wanyalo timo kod oganda mamoko kuom adier daktari nyalo bedo ni in bende isebedo thuolo mar neno gi kata isewinjo gik machalo kamagi e kinde ma suna ma kamagi biro. Oganda moko nyalo donjre kod manyo pesa kawuok kata pinje maoko manya bedo kata donor funding mondo mi okonye chenro kata mag chwalo nede mag umruok kod kony mopogore opogore mondo oganda mamoko kik donjre weche manya chalo kamago mag mecho. County onego tim ang'o? Sirkal onego tim ang'o mondo oti gi jopiny e yo makare mondo ne ni alwora ler, chupni go onge, kubni go bende onge kanyo ma suna gi nyalo nyuolore? Erokamano, gisani sirkal tiyo gi gima iluongo ni strategic documents. Strategic documents gi gin gik ma gikawo joma jolony kaka wan to wabet piny to wadiscuss to waneno ni to yore mage mosetigo e gwenge mosekonyo moseduoko piny namba mar Anopheles stephensii. Then wandiko gima iluongo ni response strategy. Koro gisani wandiko Anopheles stephensii strategic response document ma wageno ni by tarik 25 dwe mar ang'wen, World Malaria Day, biro joka document no tayari kendo koro nyalo bedo handed over to the national government. Bang' mano national government biro chiwo copy mar document ni ne jo county government. Koro achiel kuom gik ma wakwayo jo county mondo tim en keto bylaws chike e county margi makonyo kaka ji wito taka
mondo kikobet kitaka ma nyalo yiene Suna ni kuom nyuol. Mar ariyo, ginyalo loso bylaws ma konyo oganda e kano pi. Manyiso oganda ni kikano pi nyaka ihakikisha ni pigino oum. To ume yo maber ma Suna ok nyalo yudo nafas pod donjogo monyuol e iye kanyo. Mar adek, nitie programs mag sirikal machalo kaka timo labiseding ma wacho chon chande. Koro labiseding ni county nyalo konyo sana e timo labiseding kendo timo gimiluongo ni monitoring. Ing'iyo ni to kaka ne oketo labicide koro namba mar Suna dok piny kata pod en kama nitie cha. Koro magi te gin yore ma county nyalo tiyo kanyakla achiel gi sirikal oganda manie gwengewa mondo inyal duoko piny namba mar Suna ni. Aya, kerango kanyo ni kaka inyalo duok gi piny mogik ahinya wacho ni kidieny mogik. Koro ka wadhi ka watieko do mana dakika matin ne 10 to watieko chenro kinyi ma kawuono. Nitiere ote ma pod donjo kar kae. Chiwane ote mari kata daktari nitiere ote mochopo kar kae. Sani kwa nyasomoni apenjo jo Ramogi kaachiel koda daktari mantie an oduor kawuok Kitale. An gi tile maketi e pi e tie chiel mondo thuolo modhi. Wacho ni kapo ni ochopo e dalana mondo mi ageng' Suna kagole dong abiro hinyora. Mano penjo achiel mantiere kar kacha. An Odera Pablo mar Kericho. Apenjo daktari ni kaka Suna no iwacho ni orach, bende nitiere yath ma oheo teko ni. Wacho ni ka opogore gi yedhe masani ma ponono bende itiyo godo. Inyarakri gi penjo ariyo go duto kama gintiere kan daktari. Kamano wachak mokwongo ng'at mowacho ni oketo pi e tielo mondo geng' thuol. Adier kanyo to koro wacho ni tek nikech pi moketo ne thuol no kanyo ma Suna biro nyuole. Ka pacha to dogolo pigno kanyo. But ang'e ni jok ma ochung' ne control mar thuol wacho ni onego ketnegi pi e alwora mar ot mondo kik gidonje i udi. To an awacho ni nitie yore moko kendo minyalo ng'iyo mag geng'o thuol ditiyogo mondo tair miketo no to di wang'o igol kanyo nikech mano biro kelo Suna e udi. Penjo mar ariyo mapenjo kuom yedhe, kaka wacho chon, Suna ni walando mana malaria manche wanyanyo chon. Malaria mikelo gi Plasmodium falciparum kata Plasmodium vivax. Adier yedhe gi to tayari nitie e gwengewa kae. To kiwacho yath minyalo nego Suna owuon, to gisani jo Kemri timo nonro mar ng'iyo ni to gin yedhe mag manyalo nego Suna ni to pok otieko nonro no, omiyo pod ok anyal wuoyo e duoko mar nonro no gisani. Okay. Kinde gi bende nitiere mago ma bende koro wadarango mana okenge moket kod sirkal mamalo kod mano bende mar county. Nitiere mano ma wacho ni capacity building kata jiwo jochiw thieth mopogore opogore. Ere kaka county kaachiel kod sirkal mamalo nego bed ni tiyo kod ji mopogore opogore mondo rang ni weche go bende mag ber. Wacho ni surveillance ni bende onego bed ni itimo yo machalo nade. Oganda obeda kicha e kidieny mane to jomagi monego ting' mane nikech sani bende migawo mar thieth bende en achiel kuom chenro go mochwal nyaka e kor gwenge. Counties bende koro nigi migepe mopogore opogore. Capacity building kaka onego bed ni itime yo machalo nade to jomagi monego bed ni miyo teko mar dhi nyime kod chenro gi. Mano penjo maber sana nikech kata kawuono ni sa biche wage ang wan gi meeting gi jo Ministry of Health mar ng'iyo ni to wadhi timo training nango e wi Suna mobiro manyien mar Ramogi Stephen Sae ne jo county kaachiel gi jo mamoko. Paro mara en kama mokwongo tij sirikal en biro gi guidelines kaka nang'isi ni sani sirikal biro gi strategic document gi guidelines. Ka giseloso guidelines gi, then ikelo guidelines gi ne county. Sama gikelo ne county, nyaka bed gi tiegruok ni jok ma chalo kaka community health volunteers ma sirikal nigi county kacha. Nitie county iluongo ni county health management team. Ma nyaka timnegi training mondo ging'e kido mar Suna mantie ni. Mondo ginbe gibed gi county entomologist manyalo timo surveillance mar ng'iyo ni Suna ni be nitie gwengegi kata ka kobiro. Sama gitimo mano, wan kaka Kemri wamedo konyo sirikal e yore mag golo tiegruok ne counties ma nie programs machal kamagi. Kaka sani anyalo ng'isi ni
kaka Siaya County wan gi collaboration maber kabisa ma nonro mwatimo watiyo gi jo county mag Siaya to gima mano konyowa go en ni jo county wuon puonjore yore mag Suna, gipuonjore kaka ginyalo ng'eyo kit Suna mopogore opogore, gipuonjore kaka ginyalo timo nonro kuom Suna ni giwegi kaka county. Koro yore gi bro dhi mbele, sani wabro bedo gi meeting bang' meeting wabro neno kaka wabro medo tiego ji, especially county level kacha. Nikech gimachielo mabe waseyudo ni yot mondo watim surveillance ma jo community matimo surveillance ma ok wan nikech piny duong 47 counties bor ka wanyalo wadwa dhi te. Koro yot mondo watim training ne joma nie county giwegi mondo gin giwegi gitim surveillance kasto wantidwe mana chiwo support kuonde ma nyalo dware. Kamano bende achiel kuom yorego mag rango ne oduok piny landruok mar tuoni mar malaria mikelo kod kit Suna ni manyien mantiere kar kacha. Nitiere gigo un kaka jogo mantiere science iwacho ni mondo mi oyud duoko moko makare kaluwore gi lony maru nyaka utim nonro. Nonro kanyo nitie gino mabende wanyalo wacho kata ni monitoring trends kata kirango chal mar wach kinde ma gintiere kacha. Ere kaka utimo gi mondo rang ne dieri no yude Marsabit osedok piny e kidieny machalo kama, osechopo e kaunti machalo kama, monitoring machalo kama. Bende un gi capacity moromo mar timo ni mar wach ma wang'eyo ni jo Kemri bende ne oseba kendo e gwenge mar Marsabit mondo gichak nonro manyien ewi kit Suna manyien ni bende. Monitoring ni utime e yo machalo nade gi jok mage bende nitie migepe mamoko mopogore gi Kemri maponono ni e iye ka? Erokamano. Wach mar Adolfo Stephen Saini to weduki timatin. Nwachako as Adolfo Stephen Saini the first time when he text Stephen Saini piny wakae ne chari kapago chikuli mara pagere. Ma osani koro semana kalo dwichare. Adier kaundalo mondo sirikal onyaloso migao manyalo timo nonro aina no. Mar ariyo pod wamanyo gimiluongo ni funding manyalo support surveillance matimo sani. Koro gisani ne wasewuoyo gi sirikal mane gisemiwa pesa mokwongo masani wan gi ji mani malo Marsabit sama wuoyo kodi ni. Kendo nitie joma nitie Marsabit, nitie joma nitie Isiolo matimo surveillance sama wuoyo kodi ni. Chenro ma wan go en ni ka wanyalo yudo funding mar timo surveillance ni wabro timo surveillance major tracking routes. Major tracking routes gin yor ma malo Ethiopia, koro yo mar Moyale, Marsabit, Laisamis, madonjo Isiolo kasto donjo Meru ni masingiso chon no. To wabro timo mondo watim surveillance yono all the way nyaka Nairobi mwalo. Yo mar ariyo wadhi chako Mandera kwabiro Wajir, wabiro Garissa kendo wachopo nyaka Mwingi. Mar adek wadwa timo nonro e yore gwenge mag Hagdera mono boda mar Somalia ka wabiro kendo Garissa kendo wadonjore gi nonro moro machielo mang'isi cha. Nonro machielo wadwa chak timo Turkana kwaridore mwalo West Pokot wadonjo mwalo nyaka gwenge mag Kapenguria, Kitale, mobi nyaka Uasin Gishu piny koni. Mar adek wan gi nonro modo ni wachak timo kuonde machalo kaka Lamu, Mombasa, major port magwa ma waparo ni samoro meli nyalo bedo ni kelo Adolfo Stephen Saini. Koro wabro ng'iyo kuonde machalo kamago. Mogik wabro timo mondo watim nonro bende area mag airport. So kaka Jomo Kenyatta Airport, Mombasa Airport, Malindi, Mombasa Airport, Jomo Kenyatta, Wilson Airport, kuonde ma ndeke mowuok oko donje. Mondo wang'e ni dibed ni Suna ni bentie alwora mag airports go. Erokamano ahinya daktari. Iwacho ni weche ka thoth kendo ka gintiere kar kae. Iwacho ni kinde bende ka wantiere kar ka. Daktari pod wantiere godo achiel kachiel mano daktari Eric Ochomo. Wature godo achiel kachiel koki county ma Kisumu chung' ne weche go maga nonro mopogore opogore mitimo kacha ka Kemri e county ma Kisumu. Daktari, ka koro iseduogo, wadani miyo mana wach mari mogik. Ang'eni odiochieng' ma kawuono weche thoth kendo ka utieko nitiere neno mopogore opogore mabende usebedo kacha ka uchoko e konde duto mopogore opogore. Nitiere kanyo moting'o nyaka kitepe moko manyalo bedo ni uloso mondo mi upogne oganda obedo kod ng'eyo. Anyalo koni ni an e kinde manadongo ka wantiere e kaunti ma Kisumu e alwora ma Nyalenda machiegni gi Dunga Beach kanyo.
ka nitiere ndalo mane malaria koro muoch matek ahinya, nitiere obok moko mane jo ministry mag health kata migawo mar thieth ne pogo oganda, nede ne pogo e skul mananga primary kacha, to gino maduong' mane nitie otese mane imiyo ji ka puonjo ji kaka iluoko net, imoyo net, itiyo gi yedhe mopogore opogore. Ponono ka yedhe makamagi kata otese makamagi nyalo bed ni ke loso oganda obed gi ikruok machalo nade mondo mi tuo ka biro chopo ka koro kata ka onyoro ji obede kod ng'eyo kaka nyalo rakre kode yo moro mapiyo. Ote mari ne Uganda luo en mane okinyi makawuono? Gima medo tiego ahinya en community education. Kaka nawacho ni dwaro ni ji ong'e ni malaria ni en tuo machal nade, walandore nade, suna biro nade. Nitie yore mayot ma wanyalo geng'o go tuo mar malaria. Mokwongo en geng'o suna madonjo e udi. Suna mageng'o udi akeni giwacho ni dongo Kisumu, kidongo Kisumu tinyalo paro ni chon kane wagero udi, udi go ne nigi gimiluongo ni mesh, ma kane gero dirisa ni nitie mesh moro ma niketo iluongo ni screen. Screen ena konyo ni suna kudonjo e ot. Tinde kwatimo mano. Koro nyaka wadog chien kama nawae, wachak tiego ji, watiego nyithi, watiego jomadongo, mare mondo ging'e ni suna ni en olandore nade, to en suna kido mane makelo malaria. Mondo kaka nanyisi nitie measures mang'eny manyalo kawo mondo oduok piny namba mar suna. To ng'eny measures go gin gik ma wawegi wanyalo timo. Gima amedo wacho kanyo ni kaka nanyisi ni Stephen en gima walandore nikech containers mawaketo. Mangiso ni wan wawegi wamiyo Stephen landore. Mangiso ni konyal puonj ji kiwango mamano, to nyalo duoko piny landruok mar Anopheles Stephen kendo nyalo duoko piny idadi mar malaria. Koro gima jamed tiego ahinya en ni the counties kata ne jowa manie Ministry of Health onego wapuonj jowa kaka wanyalo kedo gi tuo mar malaria. Gima wabro timo ni ka strategy document ni osebedo available, gima wabro temo mondo watim en ni wawuo gi joma nie media kaka mondo chwal oboke gi ne Uganda, med miyo Uganda information mondo ging'e kaka giritore. Erokamano. Agoni erokamano ne Daktari Eric Ochomo, mano achiel kuom dakteche mantiere kacha ka Kemri okinyi makawuono kanyo ka ochung'ne kanyo entomology section mano ka Kemri kacha Center for Global Health Research e county ma Kisumu. En moro mar bedo kodi pile ka pile nyakoro mogi jongo kinyi ka upuonjore gigo machiegni kod dhod chunywa. Ote man wuoro kinyi makawuono wasomo gigi duto ma ok wasomo orna ote bende twak mabiro mar Ramogi TV machako sadek mano bang' ka waseyudo chenro mar orako midhi kel kanyo thuolo machuok bang' ka wasetieko ka. Nyinga Glofas Oluoch, Nyasaye mondo riti ni mara ang' watude bende odiochieng' makiny e chenro mar Rupiny kod Mbako Romo, to sani pod wadhi nyime Joyce Oduorang biro kanyo kod Mbako Romo ka Sharon keloni chal mar fwambo. Oriti masani.